center ema ayudo tich makama bachopo kuma kama onyalo pick karango kingiye kata kipime gisani immediately in case we already have the computers. Kawuno Tuesday, so in fact Safaricom timo internet connectivity kawuono on site. In fact 35 computers, the first ones will be supplied to Safaricom. They're the first donor. Ntire other donors mabiro lakini okado longo nyingi until when they give me something. So from the teacher mabiro chako puonjo nyithindo how to use it already was a hire. So when Ngama is on site kata during installations ani on site ubro endelea gi tijno. Nyithindo nyirigi kijende manyalo donje gino. In fact the initial 35 okwadwar mondo gichul anything. Wadwar mondo bridge the digital divide. Okwad ni pesa obidi kind nyathi to gi yudo knowledge mo onyalo yudo go lokruok. Gima bro timo bro ng'iyo aptitude ma en go. Ka ng'ato nigi enough aptitude en gi rieko moromo, usually jo form 4 gi joma nigi degree gisetiyo gi computers university kata colleges omiyo ginyalo chako immediately. Kech gima duong' madwa timo ni wapuonjgi kaka ginyalo earn pesa, ok wapuonjgi kaka gi earn certificate. Ok en program mar certification, en program mar access. Nyiso ni in gi internet connectivity, in gi computer, and then ipuonji kaka inyalo yudo tich on the internet. Atoki wacho ni ibo bed ka ipuonjo gi kata kapok wadhi ginango medwa chak puonjro weregi mondo mi gimany kaka ginyalo yudo mano tich makare yor mbui kacha. Nikech iwacho ni nitiere japuonj ma already nitiere site kacha kendo oversee kaka itimo installation mag computers makama. Ginango mibo bed ka ipuonjo rowere machopo kacha. Tibo bed ka ipuonjo gi nono kose nitiere gino matin magibro bedo ka gichulo. At the moment I don't get anything. To kagise chako yudo pesa to ntiyo mobro kwano gani say otimo research na student in the United States kechen gima at one time obro bedo 24 hours ka to timo gimilo gani back office operation data entry and so forth. Kagi chako yudo pesa mongeni my pesa michulo gi for teach magetimo, then wado mundo wakao at least 10% of their income mondo that income wa medgo. Let's say kantiere more computers mwanyeo kata kantiere repairs monego tim kata chulo steam and so forth mondo bed self-sustaining, lakini initially onge gima charge with. Yes. Gibo bedo ka gibira kanyo to itiego gi nono. En mani nyako bed gi aptitude. Kechok ngat maja class achiel ok ngi kiti e class aboro to wacho no bro kadho penjino. Yes. Nyaka sani benan no karo nitiere ote mopogore madonjo no kata kamano ote makamago obedo kwa somo gi kinde mwadhi mbele ko twak marwa. Kata kamano wuoth makamae bro bedo ka chakore county ma Kisumu kendo bro bedo ka dhi nyaka county ma Siaya. Wacho ni ok ochuno mar mondo mi ngato chaka achiel kachiel e county ma Kisumu kacha kodhi e county ma